choka gi jokanyo gi jokenya kaachiel gi jotich e paw ndeke ma Jomo Kenyatta kane gikwedo godo winjruok machalo kamano. Weche moko en jodak ma wuok e gweng' ma Pondo kod Koluoch mayudore e Rongo Sub County County Migori dwaro mondo mi jaod bura ma gweng'no Paul Abur oywanegi sitima nimar gweng'no osebet e mudho kuom kinde malacha. Kata kamano gipuoyo mokalo jaod gavana ma kaunti no Agnes Ochilo gi Peter Otianga ma bende giwacho ni osekonyo ywayo sitima e kuonde moko e gweng'no, mak mana ne giwacho ni nitiere familia bura ma pod dwaro sitima. Kane otelnegi kod Moses Okoth bende ne giwacho ni kweth mag ji ma bende ne owuok e apis jaod bura Marongo ne otimo limbe e gwenge ma onge sitima kono kendo ne gisingo mar biro ywayo negi sitima. Gino bende koro giwacho dwaro nitie mondo mi koro kete tim e yo mapiyo kaka nyalore singo machalo kamano. Bende ne otieko ka owacho ni onge mar sitima e gwengego osekelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag dongruok kendo koro mano osemiyo weche mag arita bende onjawre mokalo. Akawo thuolo ni makende mar duoko ne First Lady mar Migori County erokamano maduong' kod jaduong' Otianga Wuod Rongo kuom temo matek mag kelonwa stima modonjo e dala ma Ikolokoth Onje mosenindo. Kata kamano jo gweng' mar Kong'oma ma Pondo, Kambija, Mebath Koluoch Mebath skul Pondo medo ywak ni stima okel me dala achiel kende kama liel nitiere. Miere modong' ododong' gi mudho. Wakwayo mbunge marwa jogweng' ma Pondo oseywak ndalo mang'eny. Oyie okelnwa last mile kaka nyojo tim ne nyocho osewuotho. Tim ne ma nyocho osewuotho no jogweng' koro dwa neno action.